La paro maliwa ahinya mabende pod wamedo twake ahinya ka koro dichuo oseng'eyo weakness koseng'eyo rem mari to koro they capitalize e rem mari nikech koseng'e ni kosebuogi mana matin ni itisero isemiye gimisemiye kiny be mana kamano recho wapuonja na ng'eni odiochieng' ma kawuono nyithindo manyiere ng'enygi bende mantiere skunde bende ang'eni pod ntiere ot skunde oselor ang'eni ginyalo bedo ni ging'iyo chenro mano mar mbaka oromo te skunde kacha bende nitie nyaka sex for grades. So sex for grades ok en mbalariany kata mana kuonde tiegruok nyaka i sikunde obed primary obed secondary aparo mano bende walose wako nyithiwa manyiere. En wach maber really ni kawuono wawacho gik ma affect wa kaka mine to mondi bed ng'ama miyo ni nyako at one point to aero ga bolra e muma nikech muma wacho ni puonj nyathi e weche maber mondo chieng' moro kodongo to ok no depart from that teaching ineno. Koro the buck stops with us, joma dongo gi. Ni seche ma nyathini oduogo kaka oduogo ni. Ing'e capability kata mar nyathini. In eminyuole. Ing'eyo ni nyathina ni kati tiyo matek machal nade. To ok dibed namba 2. Ing'eyo. Ng'ani pod ine namba 20 ka. Tiyudo ni koro in imor malich. Nikech nyathi bong'e ni mondo mor janyuol odhi otim gik monyalo timo mondo oyud kata grade maber mamoro janyuol nikech ool gi chwat kata ool gi dhaw. Omiyo wanyaka wang'ire wanonre mondo wane ni wan wapuonjo nyithindwa puonje aina mage kaka janyuol kaka ng'ama miyo kaka ng'ama odagi nyathi makata ok mare wapuonjo gi nang'o mokwongo onego bed ni wang'iyo ni ang'o madwa tim mondo nyathini ong'e ni an kaka Recho Omolo an ranyisi maber ne nyithindo manyiri madak go kata manena be an ranyisi maber in the sense ni be atiyo matek mondo nyathi ong'e ni mama ni owuoga odhi rango gire ebo nyalo nyiewo gire en owuon maonge dichuo momako bade momiye kony moro amora mondo timre nadi mondo chope kiwango mochopo. Omiyo kwa puonjo nyithindwa ni laziness pays in the sense ni in osechwe maber ndalo machon ema ni wacho ni ok